Omollo mabende en jatatije kanisa mar All Saints Cathedral koro seyo sirkand Kenya kaluwore kod jwang' manyocha gi jwang'o godo jokedo ratich oganda ariyo mano jokedo ratich oganda mane nyocha omaki e piny Tanzania mano ja Kenya Bonface koda ka mago mano duok lep e kinde mane gidhi chopo piny Tanzania kuno mar winjo kata luwo bura mabende omako jatend duond bura mar Chadema e piny Tanzania kuno Tundu Lissu. Reverend Canon Evans Omollo wacho ni en gima lit ni kata migawo mar pinje maoko ne okoloso motegno kendo chung' kod oganda jo Kenya ka ne giloso mana ka gidokne piny Tanzania kokoni ma dhi ataro kod katiba ni mar sa ma ja Kenya okwamo kata omoko e pinje maoko kata nen kod ketho machalo nade to pinje nyaka chung' kode mondo miyo nyis achiel mare. It's incredibly worrying to see the abductions that we've witnessed here locally being exported to our neighbors. And what happened in Tanzania to our fellow Kenyans is indeed regrettable. Regrettable on very many fronts. One, the government, especially Ministry of Foreign Affairs, did not in any way make any attempt to seek to understand why these Kenyans were abducted, why they were detained without charge, and what offense they had committed. In bilateral relations, as much as you'd want to maintain diplomacy, first and foremost loyalty is to your citizens. And therefore we expected PS Sing'oei, Minister, and the rest to issue a statement demanding release of those Kenyans. But most unfortunately, that people who are supposed to call out such illegal and inhumane acts are not acting. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins